mochung' ne defense Aden Duale ene mokwongo chiwo gazette notice to owacho ni ogolo gazette notice mondo jolweny obi okonyre gi polisi. Pile pile jolweny ok onego bed ni konyore gi polisi unless nitiere gima special momiyo koro nyaka gibi. To ka gibiro to onego bed ni ikwongi manyo puodhruok e bunge mondo puodh ni yes koro wayie jolweny mondo dhiyo kore ka gini bedo gazetted gi CS on behalf of president. To koro ma wayudo situation ma okwongo otim gazette notice, kose tim gazette notice kore ka manyo puodho manyiso ne ibira to sanitize. Ichalo ng'at mane gero ot tigo otado mondi kore kifwenyo ne otado ni ok onyal bedo ka nyaka ikuog gero kuta. Koro mane gima gitemo timo mamano nie tok chik emomiyo kata dono chunge. Koro kwa dhi e penjo mipenjo mar state of emergency wantiere gi gik moko ariyo. Wantiere gi state of emergency to gi security emergency. Koro gima gitemo timo gitemo timo gini ka gima nitiere security emergency to gitemo timo ka gima nitiere security emergency mamano to onge to ok gideclare bende state of urgency. Koro nitiere confusion mang'eny magikelo. Security emergency chalo kaka koro seche ma koro kaka 1982 ma jomoko temo golo sirkal oko giteme gotieno mano security emergency ma en nyaka dila kode gie sechego nyaka wang' ora jolweny mondo dhi dila kodgi gotieno no kore ka modong' ibro deal godo bang'e. To gin ka gitemo time gichalo ng'ama demo deal gi state of emergency to be gitemo deal gi security emergency. State of emergency en gima ne timore e piny ma piny ng'iyo kaka gik moko ringo to dhi wacho ni kaka gini dhi nyaka koro wadeclare ni ji te mondo bed e udi nikech kwa ng'eyo kit jolweny gi training ma gin godo gin ng'ata ma wang' giyudo e street to en jawasigu monego bed ni deal go. Koro nyaka giland ne ji ni ng'at ka ng'ato mondo bed e ot ma ka ang' oyudi oko to koro in jasik jolweny ibro deal kodi. Koro mane kaka state of emergency biro to embe ko biro to nyaka lup and chik manyiso ni president nyalo declare sa asaya lakini ok minister. President ema nyaka declare to kose declare to declare mana e ndalo maromo ndalo 14. Bang' ndalo 14 gi nyaka dhi e bunge to man ne waonge gi structure no. Ne wan ni minister emoorogi to no onge gi power no kono poni no time on behalf of president to no time kar May emomiyo pen chik article 242 wacho ni onyalo mana golo jolweny May mondo dhi okony polise onyala mondo dhi okony polise mana ka okwayo bunge to mano ne ok otim nikech bende ginero ma bende jopiny gino winjo ni state of emergency ma bende gidholuo bende samoro wajaloko kata mana kaka midhiero mapek di bende ng'anyo mosebedo ka nene ni midhiero mapek nikech chutho kana neno gima bende notimore e ng'anyo ma bende notimore juma ni nyakoromga juang kana jo ng'anyo odonjo nyaka e od bura maduong' ma pacho ka iwacho ni kaluwore kod pend chike kata mana katiba nitiere apise ma bende oriti gi katiba achiel kuomgi en od bura maduong' mano National Assembly kanyakla kod State House. Dibed ni makoro piny owacho samoro declare ni mano state of emergency bende mano midhiero ok apar ni ka ng'anyo ma bagore sani ochopo kama ker nyalo luongo state of emergency nikech